Machiegni jahera mar Penj Laktar kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu mataye chendo ni en Andruth Otieno aduoko ni erokamano makende kuom bedo kodwa amor mokalo ni wendowa kendo daktari wa osechopo e studio obonyisowa ni nyinge ng'a en wuod kanye en laktar molonye weche mage kaito wadonje twak achiel kachiel. Machiegni daktari. Erokamano ahinya, nyinga en Don Sunday Ogola. An daktari ma nyithindo molonye thieth ma nyithindo kendo ma hawo mondo odhi mbele gi tuo mar chuny mar nyithindo. Kamano anja nyakach koguta manyabondo malo wiye malo kacha. Kamano. Iwacho ni intere kod gombo kata ihawo mondo mikoro ilonye weche mag chuny nyithindo. Emidwa ni mondo misomo matut ming'e matut miloka taro nikech ang'o? Nikech nyithindo man gi problem man gi chandruok mar chuny ni chanda kabisa. Nikech wayudo ni thieth gi tek kendo thieth gi gin bei matek ahinya. Omiyo wayudo ni ndalo mang'eny gidhi mana oko waluongo ni India mondo thieth gi to wayudo ni pesa gi en pesa mang'eny kabisa. Koro wadwaro ni wabed dakteche mag nyithindo be moso madundo mondo nyithindo yud thieth kama chiegni kodgi mok chunwa ni koro wadhi India. Erokamano. Magi midwaro ndwa ni mondo mikel kony machiegni ne nyithindwa ma pacho ka giyude kaka ginyalo konyore. Kawuono wantiere kod twak madaher mondo mi wawuoye en tuo mar jaundice kuom nyithindo ma pod yom. Kisungu luonge ni neonatal jaundice. Neonatal jaundice. Yes. Jaundice tende ni en tuo ma bende oyudore kuom nyithindo to jaundice en ang'o kapok wadhi e neonatal kapok wadhi e matut. Okay. Jaundice en bedo maratong'. Iyudo ni nyathi kata ng'ama duong' inyalo yudo ka wang'e olokore ratong' kata dende olokore ratong'. Koro bedo ni ng'ato ratong' nikech ok onego bed ni wabedo ratonge. Wayudo ni wang'wa ema chako ga bedo ratong'. Deno nyalo biro nyaka e del. Ng'ama dende ratong' kata wang'e ratong' waluongo ni neonatal waluongo ni jaundice. Koro tuo mar jaundice en ni ng'ato ratong'. Kamano. Koro wadhi e neonatal jaundice. Neonatal jaundice nyiso neonatal en nyithindo matindo monyuol ma pok otieko dwe achiel. Koro ka nyathi pok otieko dwe achiel waluongo ni neonate. Koro waluongo ni neonatal jaundice. Nyiso nyathi molokore ratong' ka pok otieko dwe achiel. Koro mane tuo modo wuoye kawuono. Nyathi molokore ratong' ka pok otieko dwe achiel. Daktari, seche ma nyathi lokore ratong' ni en ang'o matimore nikech kaneno oboke miketonwa kani iwacho kacha ni en gima thoro timore nyithindo matindo ma pok otieko dwe achiel githoro bedo rotonge kata githoro bedo kod jaundice ma ipimonwa ni kwenda tamalo 60 mana kapono na nyalo dhi kod ote kata notes mimiyowa ka nikech ang'o mi kwani ni malo kama ang'a timore kuom nyithindo ma pod yom gi. Kamano. Nyathi moro amora monyuol ka sani ogik monego nyuolego ata mar 60 lokore ratonge. Nyiso ni monyuol ka sagi ogik. Monyuol ka sane oromo. Nitie joma nyuol ka sagi podi. Iluongo ni preterm. Nyithindo mo doluongo no buogi. Mago atagi 80 bedo rotonge. Nyiso ni nyathi konyuol ka pod tin moko nego bed ni nyuole to ata mar bedo ratong' ni malo molo nyathi moro amora monyuol ka sane ogik. Nikech onego bed ni wating'o miyo pek dweche 9. Kogik dweche 9 to wayudo ni nyathi konyuole to ata mar 60 bedo rotonge. To nyiso ni rotonge ni ok en rotong' marach. Nyiso ni nyithindo mang'eny bedo ratong' to en gima ok rach. En gima sawa. Nyathi bedo ratong' kendo rumo kende bang' juma achiel to bedo sawa. To wawacho ni nyithindo konyuol nyathi minyuolo nyathi monyisi ni onyuol ka sane pok ogik ata mar lokdor mar ratong' bedo mang'eny ahinya to ata mar 80. Kor ang'o momiyo nyithindo gi yudo rotonge? Wawacho nyithindo gi yudo rotonge nikech gik moko ntiere gik moko adek. Konyuol nyathi to nego bed ni gimiluongo ni remo ntiere remo pog didek. Wan gi remo makwar mineno ka remo kwar. Wan gi remo marachar mar roteke mag del. Wan gi remo mar adek miluongo ni platelets. En omiyo koro ka ng'ato remo chwer to chung'. Koro remo makwar ema kigole del kata kokethore to golo ratong' ni. Iluongo ni bilirubin. Koro iyudo ni nyithindo kaka wan joma dongo remo ni nego bed ni tieko ndalo
120 del tichak iloso ni manyien. Mane kaka Nyasaye nochwewa ni bang' dweche 3 to dweche 4 iloso remo manyien e dendi, iloso remo manyien motika igolo ti idhi go e cho, emomiyo ka cho be ratong' nikech en bilirubin mowuoyeni. Koro nikech nyithindogi gitindo, omiyo koro rembgi ok rit nyaka dwe mara dweche 4, 120 days. Gini yudo ni bang' dwe kama to remo osegol, osekethi, breakdown, mondo koro wayud gima keto bedo ratong'. Nyiso ni the rate kaka geni gologi ma nyithindo matindo ka ni malo moloyo kaka wagole e del e cho. Koro mane gimomiyo nyithindo bedo gi jaundice mokwongo. Mar ariyo, gimomiyo nyithindo gi bedo gi jaundice ma mwadwaro, gin aina jaundice tok marach, en ni jaundice gi lemo moro manie del mwaluongo ni chuny kata liver gi dho ngere, nitiere gimoro mamiyo golo bilirubin mwawuoye kuom, mamiyo del wuok maratong' ni. Koro nikech nyithindo gi fuoni mar chuny ni pok otegno, then be geni ma kwar ka be dhi piyo piyo, miyo koro ok wanyal golo gima iluongo ni bilirubin piyo kuomgi nikech fuoni mar chuny ni pok otegno kuomgi. Mano mar ariyo. Mar adek en ni nyithindo gi yudo ni kosegole e chuny to go wachako yudo ni obede ich mang'eny, kendo wachako waduoge remo. Onego bed ni kogole e chuny to odhi e cho kata e lach. To koro nyithindo gichako yudo ni gichako duogo, gichako bedo waluongo ni reabsorbed. Ochako ikawe remo, koro bilirubin ni bedo e wang'. Kwa breakdown, kwa golo remo makwar, ma en gima onego bed ni timore e del, to onego bed ni wagolo gima waluongo ni bilirubin. Inyalo mondo mitang'nwa wachni maber kokalo kuom picha, mondo mi kata ipuonjo wata wanene e picha, koro wago e picha e pachwa bende ni en magi ma ero. Koro remo makwar ma wacho ni e del ng'ama duong' kao dweche 4 tichak iloko moro, breakdown. Ma nyithindo to piyo piyo bang' dwe achiel to onego bed ni osegole. Sami gole, sami breakdown, to wayudo gima waluongo ni bilirubin. En gima kigolo remo makwar ka del ogole to tere olosore gima iluongo ni bilirubin. Bilirubin ni odhi e chuny waluongo ni liver, maini. Koro chuny ni ema koro ntiere gima gole, iluongo ni conjugation, mane process no, mano to koro dho ngere. Koro kawe to tere e cho ma ich. To ma nyimbicho tere nyimbich titere e cho, kata ikete remo to dhi e lach, tigole e lach. Koro igole kuondare, emi lach neno ka ratong', to chowa be kwa dhi to cho bet ratong'. En nikech gima iluongo ni bilirubin mawuok kuom remo makwa. Koro gimomiyo nyithindo na wacho ni nyithindo gin margi ni dhi piyo. Then mar ariyo en ni chuny gi pok otegno mondo gole kabisa mondo tere koni. Then kosekele ka to onego bed ni watere cho piyo piyo. Gini yudo ni seche moko kodhi e cho kawuono, onindo dhi ndalo 3, miyo koro gini chak bede remo, to koro miyo gibedo maratong'. Erokamano. Erokamano, ileronwago maber mokalo kaka en fuon mar remo makwar makapono ni chunya osegolo mosepogo, nego bed ni gole oko, to koko gole oko mochako dok remo, to koro ang' nyathino lokre ratong'. Pimno mana daktari ni olokore ratong' nang'o? Olokore ratong' ma dede duto te wenge ne nyaka, yani en ratong' tek koso? Koro ochako gi wang'. Koro gimokwongo en wang'. Ka gino medo mbele, nyiso ni kiwango mar ratong' mar bilirubin kadhi malo, to chalo no omedore. Koro chako wang'i, then odhi e lenda wang'wa, then odhi e dendwa, e ng'utwe, kodhi piny nyaka e tiendwa. Nyiso ni kong'eny kabisa to odhi nyaka e tiendwa piny. Koro en kiwango mar bilirubin ma ng'ato nigo. Kamano. Kwanda tamalo nyithindo pra boro ma onyuol kasagi podi thoro yude, manyiso ni system gi bende moro pok odongo kata pok otegno maber, kaka ni wacho no cha chuny pok obedo motegno. Kamano.
En Penj Laktar biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Wang'iyo kacha ka nyithindo lokore ratong', wadedo kacha ni jaundice, kendo daktari opimonwa bilirubin mabende en fuon mantiere e remo ma kapo nono ni ok owuok e oko maduong' kata oko matin to dhi dok e remo ema ang' nyathi nolokre ratong' kata yellow. Making'iye to chaka gi wang'e to gini mola nyaka ng'ute, to kipo nono to chopo nyaka e pat tiende. Daktari, kapo nono ni ng'ato neno nyathi ma osechako lokore ratong', en ka en ratong' no kende koso nitiere ga gik moko mabende ka ng'ato neno to nyalo chichni nyaka bede ni nyathini oseyudo neonatal jaundice? Koro gimiwa neno kende en ratong'. To ratong' ni nyalo biro gi, ing'eni nitie wacho ni kiwango mosegike. Inyalo ni ng'ato ratong' ni to pod ok oneno kaka janyuol. Koro osegike kiwango ma nyathi koro nyalo bedo ni riere. To ok onya riere kapok ratong' ni ogike kiwango momiyo riere. Nyiso ni gimwa neno kende en mana ratong'. Koro ratong' ni kok wanene mapiyo, kata idok hospital daktari ok onene, kata kotere vaccine to ok onene mapiyo, to nyalo dhi mondo miwa koro gimwaluongo ni complication gik ma koro oketho e del ma chiel nyathi nyalo chako ni riere kamano. Seche moriere ni koro ang'o motimore dende daktari? Nikech seche moriere ni nyiso ni koro bilirubin mwawueni maloko ji ratong' ni odhi obwongo gi. Iyudo ni nyathi ma pod tin obwongo ne nitiere gima geng'o remo gobwongo, waluongo ni BBB, blood brain barrier gi dho ngere, BBB. Koro wayudo ni nikech en nyathi ma koka onyuole dwe mokwongo, gima tamo mondo kik bilirubin dhi obwongo pok otegno, omiyo koro yot mondo dhi obwongo. Kodhi obwongo to miyo nyathi riere. Kendo wachako wayudo ni nitie gimoro mwaluongo ni albumin mabe nie remo kanyo, monego beni bilirubin ni ringe kitere e fuoni mar chuncha. Iyudo ni nyithindo ma pod tindo gi albumin be pod tin. Koro iyudo ni mang'eny bilirubin mang'eny nia oko e remo, kendo mondo yot mondo dhi obwongo mondo mi nyathi riere. Erokamano. Wakaw yweyo ka waduogo to wadhi nyime. En chenro mar Penj Laktar kendo wang'iyo nyathi kalokore ratong' en ranyisi mar ang'o? Daktari opimonwa maber mokalo bilirubin kapo nono ni ok owuok e oko e yor lach kata e yor oko maduong' odhi dok e remo, ang' nolok nyathi ratong'. Pole sana madam. Usijali. Wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie hajamumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Bits zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial *487#, choose insurance. Alafu na select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata that party sticker yako instant. Kain gyo kumba mar boda boda mari, kata kama sira ujuki, one kodi, kiki baji goi, bang masira. Yudo kumba mar bima boda, ne boda boda ni kawuono. E nengo mo yueyo mar shillings 100 kende. D*487*4#, mondo mi yud bima boda. Nyakwa Ramogi. Wachaka nigi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gime miyi gi mich. Buch Jopin. Adier gima dhi mbele sani, Trevor dhano kech nego. Alo, bera hinya udhi nade? Wadhi maber Musa, penjari penjo mibni godo no mar senator. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija, janding opanga jonyakach dendo nombija taya, nyakwar guok kocha pesa. Sadek otieno, mana Ramogi TV. Kik bai. Vike Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K. Mombasa, Diani or Malindi from 14K.
Self-drive deals from 3K. Dubai and Zanzibar from 560 USD. Mauritius or Seychelles from 1,000 USD. South Africa and Thailand from 1,080 USD. Malaysia, Singapore and Egypt from 1,200 USD. And Maldives and Santorini from 2,000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. Jiboost na milioni moja kila wiki kwa kucheza Shabiki Midweek Jackpot. Kwa 15 bob pekee, bashiri mechi 15 za Shabiki Midweek Jackpot ushinde milioni moja. Cheza sasa kwa kutuma neno MJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Wang'io lokruok ratong kuom nyithindo manyien kata nyithindo makoko nyuol mayom mapok ochopo dwe achiel. Daktari opimonwa kacha gima thoro timore momiyo nyithindo nyalo lokore rotonge. Mabende wacho kacha ni ber ka isiki ng'iyo nyathi mondo mi ng'e ka ponono ni lokruok moro amora chako bedo kuom nyathi. Opimonwa kacha gini thoro chake wang'. Ka to ridore mos e lenda wang'e to dhi ng'ute to ridore nyaka e tiende piny makiponono tido ka nyathi oselokore ratong duto te. Daktari gi kanyo ema wantiere. Ranyisi maduong' kata symptom maduong' ka ng'ato neno te oneno ni nyathi tiere kod jaundice en lokruok ratong. Wantiere kod kidienje adi mar tuo ni neonatal jaundice? Kaman. Kidienje mag neonatal jaundice kata ratong ma nyithindo wan gi kidienje ang'wen. Kidienje mokwongo en ratong masao kata maber. En mana wacho ni nyathi konyuol tata mar 60 yudo ratong en maber kendo nego orum. Ochakore ching ndalo 3 ka nyathi osenyuol to nego beno rumo kende bang' juma achiel. Mano ratong maber. Ratong mar ariyo wan gi ratong moluongo ni ratong marach. Nyiso ni en ratong ma ntiere gimomiyo nyathi obedo maratong. Minyalo yudo nyathi tuo moro amora nyalo kelo ratong marach. Koro wan gi ratong mokwongo maber, wan gi ratong marach. Mar adek wan gi ratong ma wayudo nikech nyathi ok dhodh maber. Koro waluongo ni breastfeeding induced jaundice. Nyiso ni sama miyo ok odhodho nyathi dhoth matin, nyathi nindo, nyathi pok oyieng', nyathi ywaka nyathi ok dhodhi, onyalo miyo nyathi bedo maratong. Mogik en ni thuno be nigi gima miyo nyithindo bedo chag mag thuno man miyo be nitie gima miyo nyithindo bedo maratong. En mana ni mano ok migi bedo ratong ma chandowa kaka daktari. En ratong matin to rumo kende. Omiyo gik moko ang'wen go ema miyo nyithindo bedo maratong. Ratong mokwongo en ratong maber, mar ariyo en ratong marach. Awacho ni ratong marach nitiere gi gima miyo olokore ratong. En nyiso ni nyathi obedo matuo. Waluongo ni neonatal sepsis. Kata miyo en gi blood group mar O kata O negative. Miyo nyathi yudo jaundice kata ratong marach. Mar adek awacho ni nyathi mok dhodhi. Nyathi ma dhoth matin miyo nyathi bedo gi jaundice kata ratong ni mar adek. Mar ang'wen nyiso ni nyathi ma be dhoth thuno, chak ma thuno no be miyo nyithindo gi bedo maratong, to gin ratong maber. Koro ratong marach emwa ok wadwar ahinya. Ma nyiso ni nitiere gimomiyo olok ratong. Mathoro mang'eny en ni nyathi obedo matuo, oyudo infection. Kata miyo en gi blood group O kata en gi blood group mwaluongo ni negative. Monego be ni wachwoega yath miluongo ni anti-D kapok miyo okonyore mondo kik nyathi oyud ratong. Erokamano. Koro mar thuno ni daktari wacho ni nitiere thuno macha thuno emomiyo nyathi lokore maratong kata ka nyathi ok dhodho maber seche monego be no dhodho e dwe kata mokwongo nikech thothne ma en dwe achiel. Miya pogruok mag nikech wacho ni gin ariyo. Wantiere kod lokruok maratong maber, obolal, oboclear.
bang' juma achiel kato kidieny mar ariyo orach tiende ni nyathi tuo. Mar adek en chathuno nyalo miyo nyathi bedo ratong'. Chathuno ni kapo nono ni ng'ama miyo nitiere kod blood group ma ok ber kata manyalo miyo nyathi to koro kuma nyathi dhote ni to olokore ratong'. Ma koro wa classify yeno ber koso ma wa classify yeno rach to chathuno timo renade momiyo nyathi lokore ratong'. En waluongo ni en maber nikech chathuno ni nitiere gimoro e thuno kanyo waluongo ni ligand gi dho ngere. Koro ligand ni kodhi e fuon mar chuncha to chako oluongo no bind, ochako riwore gi gima onego bed ni golo biliru, gima onego bed ni golo ratong' matere chocha. Koro oriwore kode, koro duoko tije piny. To ok en ratong' madhi malo kata ratong' madhi miyo wa obed ratong' marach. Nyiso ratong' ni en ratong' matin ma ok watim gimoro amora kendo en ratong' maber. Nyathi dongo maber, nyathi onge gi liet, nyathi onge gi gimoro amora matime. En mana ni en ratong', to en ratong' matin. Koro mano ratong' mar chak thuno. Ratong' ma kidhodh to ok idhodh maber en ratong' mok ber, en ratong' marach. Nikech nyathini koro dhi miyo ok odhi oko matin mang'eny nikech ochiemo matin. Sami chiemo matin ni mi nyiso ni koro mondo watere e cho piyo piyo to obudhe e ich, koro ochako dok e remo, koro obedo ratong' marach. Nyiso ni onego bed ni miyo dhodha maber, nyathi onego bed ni kodhoth, nyathi manyien ka dhoth onego bed ni odhoth to nindo. Onge tich ma nyathi moro amora manyien, nyathi ma koko nyuol juma achiel timo. Tije en dhoth gi nindo. Kochiewo to dwaro thuno. Koro ing'eni ka in nyathi ni ywak, en dweche achiel to ywak nyathino denyo, ok odhodh maber. Nyaka bed ni nyaka ine daktari gimomiyo nyathi ni ywak ka en juma achiel ma koko nyuole. Erokamano. Nyathi yote nyathi onge tich moro buti en dhoth gi nindo. Erokamano. Makineno ko ywak anya to ber kidhi neno laktar. Daktari waseneno kacha ranyisi mar neonatal jaundice ma bendo yudo ni en lokruok ratong' mar nyathi. Kaka janyuol ponono ni seneno ka nyathi lokore ratong' okang' mokuongo monego bed ni timo en ang'o? Erokamano. Ka en ratong' nyalo biro en ratong' kende, nyathi dhoth maber, nyathi onge gi liet, mano chalo ratong' maber. To samoro amora ma miyo oneno ratong' nyaka dhi osuptal. Picha kanyo nitiere maketo picha mar remo, chupa mar remo, nikech samoro amora ma nyathi obiro osuptal, daktari dhi penji penjo mondo temane ng'e ni gimomiyo nyathini obiro maratong'. Koro kosepenji penjo, ong'eyo rembi en remo mane, to bin nyathi ok dhodhi, bin nyathi nigi liet, bin nyathi nigi yweyo marach kata ofuolo. To kosetimo mano to dhi ng'iyo nyathi to dhi wacho ni nyathi ni kiwango ne maratong' ogik kanye. Onego bed ni wawacho ni ochakore wang', odhi e lenda wang', odhi agok to odhi piny. Nyiso ni wadwa ng'e ni kiwango mane mosegike. Ka daktari osewacho kiwango mogike, nyiso ni ka osegike, ka lweto kata tielo kiwango maratong' osegike, to daktari chako thiedhi, wadhi bire thieth, dhi ketie light moro. To kawo remo. Remo ni nyaka odhi onyiswa ma keto kanyo, remo cha. Remo no ema dhi nyisowa ma kete picha ka. Wakawo remo. To remo ni kwase kawe, to watere lab. En modhi nyisowa ni kiwango mar gimono waluongo ni bilirubin cha rom nade. Nyiso ni kiwango mar bilirubin no nitie kama kogike ma wane mwang'eyo, to nego bed ni wachakie light mwadhi bire mar manage, mano ka kwa thiedho ratong' ni. Nitiere kotin, koko gike kiwango no, to nyathi dhoth maber, nyathi onge gi gimoro amora, to wanyisi ni ratong' ni dhi rumo, en ratong' maber. To ka en nyathi ne nigi tuo, nyiso ni nyathi nigi liet, nyathi ok dhodhi, nyathi nenore ni nyathi matuo, to wachako wadhi kwayo test mang'eny, ok bilirubin ni kende. Wadhi kwayo test mondo wang'e ni ang'o momiyo nyathini ok chiem, nyathini ok dhodhi kata nyathini bedo gi liet. Nyiso ni wadhi ng'iyane ka bed nyathini tuo. Wadhi kawo gima luongo ni full hemogram, wadhi kawo gik moko luongo UECs, LFT. En remo mondo daktari ong'e ni ang'o momiyo nyathini olokore ratong'. Nyiso ni en ratong' marach. Wadhi chako wakawo rembe,
wadhi ng'e ni en group mane nikech miyo bo koro waseng'eyo nikech buge cha gipimo giga mondo ng'e ni miyo ni group mane ing'iyane ni en ratong' maber kata ratong' marach. To ka en e level monego be ko gike kiwango monego be ni waketie light kata en ratong' maber kata en ratong' marach, nyathi nyaka kete e light mondo oduok ratong' no piny. Nikech ang'o? Nikech kiwango mogikeno onyalo dhi obwongo to ketho obwongo. Nyiso ni kata ka en ratong' maber, daktari ng'iyo ni ogik kany. Ko gike lwedo to gike tielo nyaka wachakie light moketnwano. Koro kidhi osuptal tinya neno nyithindo matindo mokete light marambulu mwaketo kani. En moluongo ni phototherapy. Phototherapy ni ma kaka wathiedho rotonge e nyithindo. Koro light ni go nyathini to waumo wang'e. Ineno ni waumo wang'e. Wang'e no waumo nikech light ni nyalo ketho wang' nyathi. Koro nyaka umo wang'e. Then of course be en gi diaper, en gi gima geng'e. Mano to geng'o gi ng'acho. Ok wageng'a ahinya ni onyalo hinyo kanyo. Ok ohiny kanyo. Gima waketo ni wang' kae ma nyaka waum to nyaka wakete ni wagolo ne lewni mondo dende te obed ni e light ni. Nyathi moro amora ma kiwango ogik kama oluongo ni 350 to wachake kama kaluwore gi nonyuole gi ndalo mage. Koro nitie ma wachake 200 konyuoli kithin, ichake around 200 250 ki nyathi monyuol ka ndalo no gik mang'eny wachake 350. To luwore wachako ng'iyo ni nyathini tuo koso ok tuo. Koro mago to mana daktari ema decide mondo ema ng'iyo mondo ochake e light. Koro kosekete light kanyo to light no thieth mar rotonge. To nitie thieth moro mwadhi bire e mbele kanyo. Erokamano. Light ni wach ni ma imithiedho godo nyithindo gi ponono sini ranyisi ma nyathi okel iri kaka laktar molonye weche mag nyithindo. Light ni nyathi aneno ko umo wang'e, ok ang'e ni light ni nyalo hinyo wenge nyathi. To nitiere fuoni mag dende mamoko kaka kare mar pende bende aneno ko mano to kang'eyo ni otwe atweya. To iwacho ni makoni ni to mondo ok ni mondo mi ni light nyalo kinye to mondo mi kata kaponono nolosore to light ni nyalo hinyo wenge nyathi. Light ni namba achiel ohinyo wang' nyathi. Koro wang' nyathi moro amora mane light kata kapok ochako ko onge gi light wanyisi ni dhi nyiew gima umo godo wang' nyathi mondi. Nyaka wang' nyathi samo kete light. Mano wa light no loso nyathi muofu. Nyaka wang'e mondo kik light go wang'e. Okelo gima waluongo ni photocoagulation e dho ngere. Pende no to mana gima itwego pend cha waluongo ni clamp. Koro pende no ena sawa. To chono waketa kita ni chono mondo kik odhi oko e linen ma moketo no. Wanya yudo ni kendo koro kwa ene light no dhine mar cho medore. Koro dhi cho mang'eny. Erokamano. To ma ok yo kende. Nitie yo mar ariyo ma ok wadwar. Yo mar ariyo mwathiedho go jaundice ni mok wadwar ni ogik nikech en orach, en madhara ge ng'eny. Ma madhara ne tin, wang' no kende to wang' no kwasedino koro onge madhara mora mora. To madhara mar ariyo waluongo ni exchange transfusion. En wagolo rembe to wamiye remo manyien. Koro kwadwar ni wagige kiwango no. Kiwango no nyiso ni koro bilirubin cha odhi malo, miyo no budho gi nyathi kata wuoro no budho gi nyathi, wobiro ka en kiwango mang'eny kabisa. Chuno daktari nyaka gol rembe to mi remo maler, remo makoko waga e laboratory. Koro gimorach go en ni kigolo ng'ato remo, timiye remo manyien, igolo timiye, wanyalo yudo ni nitiere madhara mang'eny, gik manyalo timore ma wawit nyathi kani e thieth. Koro kwadwa ni wagik kuno. Koro mokwongo en ma. Kendo wadwaro ni wayude kapod chon mondo kik wagig e wach mar golo remo to wamiye remo manyien. Nikech kogik e remo, golo remo timiye remo manyien to koro en nyiso ni ogik e kiwango marach mok wadwar. Erokamano. Okipimo ni light ni nyathi biro bede kuom thuolo maromo nade daktari? Erokamano. Koro light ni nyathi bede ok wanya wacho ni nyalo bedo ndalo achiel, ndalo ariyo kata ndalo 10. Nikech onego bed ni wapimo level cha pile ka pile. Koro level no kobed kodok piny.
kosedok piny to wagole agola. Nyiso ni nitiere kama waketo ni ka nyaka odog piny. Kodog piny mar ka nyiso ni ok onyal dhi obwongo. Koro wagole agola tidhi dala. To ndalo mang'eny tiyudo ni ndalo 2 ndalo 3 light no osetiyo tije. Light no tiyo tich maber kabisa. Kendo nyithindo mantiere phototherapy matin kabisa wanya wacho ni atam mar 0.1 kende ma hinyore. Koro nyithindo manie light en gima ber kabisa. Koro kik miyo luor no datakero nyisi ni akete light. Iluor ni light ni menyo ni nyathi light no ber kabisa thiedhe kabisa. Omiyo sani nikech light ni tinde wan gi mwalungo ni digital. Ngeni tinde ji be improve. Wan gi mwa wacho chan adwaro kiwango ni. To adhi tadiyo kacha kiwango no. Within bang dala 1 dala 2 bilirubin osedok piny nyathi wasegolo. Koro sani wan gi advance. Mwaketa di wacho ni wadware high intensive. Wadiyo kamano. To bang dala 1 dala 2 to rumbo. Wachon kati ngeni nena wan. No kinya wacho ni wakete emane. Koro ngeni nyathi ne nyalo budho ndala 3, ndala 4, ndala 5. Sani nyathi okonego bed ndala 3. Mung'eny ni ndala 3 light ni. Ober kabisa. Ma kompyuta okonyo piny mokalo. Iseta to wadhi nyime. Chendo Penj Laktar kendo wang'iyo tuo mar nyithindo lokore rotonge kik dhi mabor kata matin wakawo yweyo waduogo bang' thuolo machuok kende. Dwalo, ng'ado, wang'o. Magi te gin yore mag tedo. To bilo kod chiemo e gima ber moloyo e wach tedo ni. Iwinjo gima winjo kosi winje kendi. Gi tedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Tedo gi chiemo gi jai lieta tich adek ka tich adek saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Adwa nyisi ni anapek. Nyinga Debi Sewe, mundi uduenda nikakasikiza tune mari, Dimana Star, Aboro, Auchiel, Nono Star, Angwen, Achiel Abirio, Hash. Ramogi TV, eudio werduto te. Machiegni kendo Penj Laktar kokalo Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Wang'iyo tuo ma nyithindo lokore ratong'. Daktari opimonwa ni thoth nyithindo konyuol gi kod atamalo 60 nyaka 80 thoro lokore rotonge. To en gima bolal bang' juma achiel. Kaeto kapo nono ni en nyathi manonyuol anyuola maber tineno kolokore ratong' to ndalo dhi kata ndalo sudo kata tong' ni medo mana landore dende to nego beni ringo matek idhir laktar. Daktari ka ne wabiro wasechopo kama wachope ni pimonwa kaka ubong'iyo nyathi kako lokore ratong' iketo nwa nyaka weche mag taya kata light mabende nyiso ni bro konyo nyathi bang' ndalo achiel to nyathi ochanga. Koro nyaka wawacho ni nyaka wapim pile ka pile wang'iyo ni bilirubin ni ogik marom nade. Kogik kama koro konego bede light to wagole to wanyisi ni idhi dala idhodh nyathi maber. Koro okanya wacho ni onyalo budho marom nade to ndalo 3 onego bed nyathi oselokore maber dala tinso meni mondo mi odhodhe maber mondo mi oyud kaka onyalo dongo kotegno. Daktari ponono ni okothiedh nyathi ne neonatal jaundice ni complications mage manyalo bede? Complication kata madhara ma wayudo marach moloyo mokwadwa nyathi moro yudi waluongo ni bilirubin induced encephalopathy. Nyiso niya gichacha odhi obwongo. Koro kose dhi obwongo to ong'eno obwongo en wayudo ni fuon mar obwongo ni ok ochako dongi. Mane rach Nyasaye nochwe ni en kokethore dichiel
to mane kaka obwongo ni okethore. Omiyo koro inyalo yudo ni nyithindo gi chako bedo ni koro giriere nikech gicho odhi obwongo. Kodhi obwongo to odhi obede fuon moko mag obwongo kanyo. Omiyo koro nyithindo gi bedo gi gima luongo ni giriere, dendgi bedo motuo, ok ginyal dongo kaka kiwango monego bed ni ji donge. Onego bed ni nyithindo bet kata ka bet dwe mar 6, en dwe mar 6 pod onindo aninda. Pod ok onyal bedo, pod ok nyal kete mondo bedi, pod ok onyal wuotho, en dwe higni 3, nyiso ni koro kaka nyathi onego dongi mare dhi mos nikech obwongo okethore. Inyalo yudo ni koro ginyalo yudo gima waluongo ni cerebral palsy. Nyithindo moko mafuoni gi tek, idwaro ni riegiga, kendo gin gi tuo mar rieruok, kendo gin nyithindo moko ok wuothi, moko iketo mana e ndigni. Ineneno nyithindo ainago, inyalo yudo ni mago be moko kuomgi ne gibedo kamano nikech wach mar bilirubin ma owene. Gima waluongo ni bilirubin mawuok mamiyo wabedo ratong' nodhi obwongo, omiyo koro gin kamano chuth. Omiyo ok wadwar ni nyithindo ratong'gi obede kiwango ma ginyalo bede obwongo. Omiyo ka in miyo kata in wuoro man gi nyathi machiegni, nyathi konyuole nyaka ing'i wang'e, nyaka ing'i dende pile ka pile. Koyudo kosebedo ratong', kobedo ratong', to nyaka idhi osiptal mondo daktari ong'e ni kiwango ne ni en mwakete light kata kiwango ni en marumo kende. Omiyo koro mane gima nyaka wang'e, nikech kokwatimo kamano, nyathi kosriere dala nikech bilirubin, kata koro ibi osiptal to wanyalo timo gik matin nikech osedhi obwongo. Omiyo koro kwadwa ni odhi obwongo. Mar ariyo, gima wanyalo yudo en ni nikech remo makwar cha nowacho ni ikethogi, gi break down. Omiyo nyathini nyalo bedo ni remo rumo kuome. Omiyo koro wanyalo mede remo. Koro en ni gik moko ariyo ema wayudo madhara ahinya kuom nyithindo matindo moyudo ratong'ni. Mokwongo wacho ni nyalo dhi obwongo, wayudo ni canicterus, mok wadwar kabisa. Mar ariyo, wanyalo yudo remo odok matin, chuno daktari mondo many remo mondo med nyathini. Erokamano. Neno picha moro ka daktari ma bende manyiso nyathi koro kang'eyo ni ka picha nini dwani wapuonjre godo ang'o daktari? Picha wanani adwa ni wapuonjre mokwongo en ni nyathi onego bed ni odiochieng' ka piny saa 3 nyaka saa 4 kata saa 3:30 sama chieng' nitie, nyathi nyaka gol oko mondo nyango. Kata godhiambo ka chieng' dhi podho, mok matin ne dakika 30. Nyathi nyaka onyango. Ko onyango ni omiyowa ber mar losruok mar del, mwaluongo ni vitamin D, miyo fuondi kendo nyathi dongo kako onego dongi. Koro kwa yudo gimoro amora ni nyathini olokore ratong', light ni chieng' be nyalo duoke piny, nyalo duoke piny. Mana ni chieng' mondo duoke piny, chuno mondo ikete ndalo mang'eny. Omiyo kwa ketgi chieng' mondo duok piny, nikech ok inyal keto nyathi chieng' okinyi nyaka odhiambo, nikech light kwa kete to nyaka chieng' wagole. Koro ng'eni chieng' be nyalo duoke piny, to nikech chieng' ok wayud, chieng' biro gi mang'eny, biro gi rambulu, rakwar, biro gi light, waluongo ni spectrum. To mar rambulu cha kende mondo rambulu no be nitie. Koro chieng' be nyalo duoke piny, en mani chieng' ok wanyal filter, ok wanyal chumbo mondo wayud mana rambulu ni kende. Koro wadwaro ni gidhi e chieng' mondo giyud vitamin D mondo gidong maber, to ok ni mondo gitiek bilirubin level. Then wadwaro ni nyithindo ka nitiere gimoro amora marach, ma nyiso ni osiptal, nyathi nyaka dhi osiptal. Ma ten kaka light wuok malo, ma wacho ni wachunge. Koro mane picha ni, wadwaro mano explain gimoro matin, nyathi nyaka dhi oko e chieng'. Ok ni mondo tiek bilirubin, to mondo yud vitamin D. Mondo kodongo to dong maber. Vitamin D. Erokamano, mano en kidieny man malo. To kidieny ma piny ni daktari? Kidieny man piny ni to kwadhi tudore kode ahinya kiwango, nikech en kiwango ma malo ahinya, mok wabiwinjo. Onge wach daktari. Ilero na maber mokalo ni thothne ka ber to nyathi kete chieng', to kik ket chieng' kete chieng' modiechieng' mapek cha. Kete onyango kachiel kod odhiambo chieng' makar saa 7 8 ne. Chieng' ma saa 7 saa 8 no ok wadwar ni nyithindo gole. Nikech en chieng' matek ahinya.
kendo onyalo miyo nyathi bedo ni pi rume dende. Wadwaro mana chieng' monyango gi chieng' ka chieng' dhi podho. Mok matin ne seche dakika 30. Kendo sechego igolo law. Nyathi onego bed mana gi vest, ka en gi vest matin gi gima oumogo mondo kik olili. To ok ni orwako lewni tiketo tiende. Miyo moko aneno mana ka tie nyathi moketo chieng' to den nyathi to nigi law. Obedo gi law matin mana vest ka en gi vest, kata koonge vest nono kamano to piny ka minyalo umo matin mondo kik olili, to nyathi beda chieng' kamano okaw vitamin D. Gimoro ni ojusi niketo mana tiende geno mano mine wae. Mano wae. Mine wae kabisa. Daktari, bende nitiere yo ma inyalo geng' godo neonatal jaundice kuom nyithindo ma koro wacho ni nitiere kaka gini kapo nono ni okafwenye kata samoro nikech piny bende okong'e samoro dhi omako ni nyathi idhi konyori ei mbita isori samoro kuma onge kata ndara maber ma idwa ni mondo miter nyathi ring godo e siptal piyo to gini ne wacho ni inyalo ringo madonje nyaka e obwongo to kodonje obwongo ni pimonwa kacha ma wiwa ok onego wilgo ni ka gimoro ketho obwongo to onge kaka ibro lose en ng'ol ma nyaka chieng'. Ere kaka inyalo geng' kaka ng'ama miyo nyalo wacho ni oyo mondo abed safe odoko nyantiere kuma ndara onge kata siptal machiegni onge ma light ni bende onge ma blumi dhi ketna nyathi ate mondo mi ageng' kik nyathi na bed kod neonatal jaundice. Mokwongo motek ahinya en ni miyo ka pek nyaka dhi e klinik mondo klinik kanyo kidhi chieng' mokwongo daktari pimo rembi. Iyudo ni nyaka watim ni rembi ni ipimo blood group nikech remo wapogo e grube. Kwa yudo ni in gi blood group mora to negative, wanya bedo gi blood group A negative, AB, O or B to negative. Ki yudo ni in ja negative. Oma oko wacha ayaki. Wauwe blood group. Yani siko wacho negative, positive. To thothne ji mako mana. Paro mani, daktari wacho ni an positive, kosa anga yaki yana. Koro ka uyudi ni in blood group mora ma negative, daktari dhi ndiko ni yath mwalongo ni anti-D. Ibiro bed kichwoyi, ka gik juma 28, 28 weeks, ka miyo pek, ichwoyi yadhno. Kendo kichaki gik around 32, daktari mar miyo chaki chwoyi yadhno. Chaki chwoyi anti-D. Anti-D. Kendo kikonyori chaki chwoyi yadhno. Chwoyi anti-D. Mondo kik ibi mi nyathi obed gi jaundice, then nyathi tho. Mano gimokwongo. Mar ariyo, klinik samora midhi e klinik gwa pimo ga lach. Lach ni wayudo ni ka miyo nigi tuo mar korka lach to miyo nyathi bedo gi tuo konyuole. Koro nyaka daktari thiedhi. To mana wacho ni en jaundice marach ka nyathi oyudo because of infection. No wacho ni nyathi jaundice nitie maber gi marach. Maracha ka nyathi ne miyo ne tuo mar piny kocha, nyathi onyuol, nyathi yot mondo oyud tuono. Koro miyo nyathi bedo gi jaundice marach. Mar infection. Omiyo ka in e klinik, dhi e klinik, itimo niga test mar urine. Nyaka wapim lach mondo thiedhi kik mi nyathi tuo mar mondo kik oyud jaundice. Wayudo ni pinje maoko mine te mapek ichako itimo negi test moro waluongo ni GBS. En bakteria moro marach ahinya ma miyo nyithindo gi jaundice ahinya. Kata ok watime ne miyo te, ka wapimo mana lach nikech waonge gi nyalo mar pime podi e Kenya ka. GBS. Koro pinje maoko to gipimo ng'amo yod ni kode tithiedhe mondo kik obi omi nyathini nyalo yudo tuo mar ratong'ni. Mar adek en nyathi konyuol, na wacho nyathi nyaka dhodh maber. Nyathi konyuol chieng' mokwongo tinyalo yudo ni dhoth pod chendo nikech thuno be pod tin chak. To nego bed ni bang' seche 24, bang' ndalo mokwongo nyathi onego bed ni koro dhoth maber, chak be koro nitiere. Kendo mondo wang'e ni nyathi odhoth maber en gik moko madwa wacho. Nyathi kosedhoth nindo, mane tich nyathi. Koko nindi ni oywak, nyathi no kodhoth maber kata otuo. Nyathi kosedhoth odiochieng' nyaka miyo change. Ka in gi diapers, joma tindo kwa bed gi napkins, ji nyiew tinde diaper, kata kiongego nyathi nyaka la moingo dibich e odiochieng'. Kolayo matinde dibich, nyaka ine daktari. Nikech nyiso ni nyathi ok dhodh maber. Kendo nyalo miyo oketho
fuoni moro mwaluongo nang'o waluongo nyarogno kidney injury. Nyathi nyaka dhodh maber monindi, nyaka odhi oko matin, mok tin ne 5 odiechieng'. Mar adek, nyathi nyaka med kilo kaka ndalo medo sudo. Ka nyathini ok med kilo, wang'e ni koso nyathini ok dhoth maber, koso nyathini tuo. Koro ka kilo nchi dhi onyuol, kilo en wachni 3.5 kilos, 3 gi nukta 5. Kichaki dok e chieng' ma onego bedni miyo dok bang' wige 6, onego bedni kilo no medore. Kata in miyo ni nyathini ni en ok omedre, nyaka bedni nyathini ok dhodh maber. Koro nitiere gik moko kadi 3 mwang'e ni nyathini ok dhodh maber. Ok onindi kose dhodh, ok odhi ol pi maber mang'eny, kata ok omed e kilo. Mago e gik mayot mondo miyo ng'e ka be nyathi dhoth moromo. Daktari duoki ka anti-D kacha. Anti-D sani wacho ni kapo nono ni oyud ni ng'ama miyo nitiere kod group remo mantiere kod negative, nitiere kaka ibochuo e sindan mar anti-D, to kaka ni wakwane cha en didek nyaka chieng' moro konyre. Anti-D ni timang'o kuom ng'ama miyo, to anti-D ni dhi timang'o kuom nyathi mondo mi kik obed kod neonatal jaundice? Adhi nyisou about anti-D matin, nikech mano koro mano daktari mar mine ginyalo wacho ni daktari ni en owuoyo kuom karwa nadi. To anti-D ni miyo ka in negative, to nyiso ni kowacho ni ng'ato en blood group negative, nyiso ni ratios ionge gi ratios e blood ni. Koro nyathicha madonge ich cha, mokwongo, pek mokwongo biro beda sawa. To del miyo biro form gimoluongo ni antibodies. Koro wacho ni sensitization. Nyiso ni del miyo owinjo gimoro ma foreign, nikech mar nyathi en positive. Koro oyudo gima iluongo ni gimok nie dende, nikech en oongego. Koro oloso roteke mondo ogogo nyathi. Koro nyathi mokwongo inya yudo ni ng'at miyo moro en onyuolo nyathi mokwongo, nyathi ni sawa. To nyithindo koro nyuolo mar 2, 3 thote. Mano miyo no nigi blood group negative. Ma ok onego bed ni ng'ato wacho ni an oira, ng'ato noiro na nyithindo ma an anyuolo to tho, anyuolo to tho. Nitiere ne bera to toke mano in gi negative. Dhi e osiptal mondo chuoi anti-D. To kose chuoi anti-D, anti-D ni en o neutralize, en oloso gik ma wacho ni miyo bedo gi roteke moko develop miluongo ni antibodies. Koro anti-D en o neutralize antibodies mantiere del mondo ohiny nyathi mabiro. O neutralize. Kamano. Ilere malong'o ndi. Daktari, kapo pok watieko chenro, ote mane madiwe wago mogik? Ote mwanyalo we goja winjowa kata joneno marwa en ni miyo nyaka dhi e klinik kopek. Kendo nitie gik mwatimo kanyo, imi iron, imi gik mang'eny mokado wacho, to nyaka wapim blood group ni en blood group mane. Nikech kwa neno ka in negative, to wabro keti e daktari mar mine mondo mi yath miluongo ni anti-D. Kwa yudo ni in blood group O kata positive, to koro wang'e ni miyo ni onego bed ni wang'iyo nyathine, ok onego bed ni nyuol kawuono ti wateri dala, nikech inyalo yudo jaundice ni. Yot mondo miyo man blood group O oyud nyithindo man gi jaundice. Koro mano namba mokwongo. Mogik e klinik kanyo wawacho ni wapimo lach. Ka lach miyo nigi tuo mar piny kocha, to nyaka wathiedhi mondo kik omi nyathi omiyo tuo no. Miyo klinik mar mine mapek en gima ber kabisa. Kiseyudo nyathi, asewacho ni nyathi kiseyudo to nyaka wachak dhoth mapiyo piyo. Kendo nyaka wang'e ni nyathini ni be odhoth moromo. Kok odhoth moromo, to nego be ni ka in dala to ipenj, ing'e kaka inyalo yudo daktari mondo ipenje ni ang'o momiyo nyathina ni en kosedhoth toko nindi. Nikech awacho ni nyathi nyathi awacho ni nyathi bang' juma mokwongo newborn onge tich moro amora motiyo. En dhoth gi nindo. Dhoth kochiew imiye thuno. Koro ok warit nyathi ywak, mano nyiso nyathi odenyo. Okungo chako riere,
kineno ko utemo move utemo riere matin mano nyathino osechiewo miye thuno nikech kamano kaka onego bed ni wabet ok warit ni nyathi ywak koka ni nyathi cha ywak idhi miye thuno nyathi mokwongo juma mokwongo nyathi onego bed ni nindo en ochiewo chiachiani to thuno to dok e nindo then wachako wang'iyo ni nyaka ibed ni ing'iyo ni nyathini olo pi nang'o. Pi en gimo important ni nyathi kata wan jomadongo nyaka iol pi pile ka pile. Ok olo pi maber ma wacho ni nyaka change gigo di bich ne daktari piyo piyo nikech wanyalo yudo gik mang'eny osekethore. Magi otega mawenigo kawuono nikech koro management kaka mano nyaka koro ibi osuptal mondo wathiedh ni nyathi. Dr. Don, ponono ni ng'ato dwa tudore kodi yudi kanye? Ponono ni ng'ato dwa yuda, natiyo kamoro ni Bethlehem Home Hospital, mano winya kach Nyabondo kacha, mabe muchari be wan godo kanyo, waluongo ni Bethlehem Annex, mato kwa wach maracha ahinya to kata kai iwito dala ni moro, mok wadwa ni ng'ato witi to Nyasaye no keto, kata wan daktari wa nya wach ni wathiedho to Nyasaye machango. Annex Bethlehem Home Annex be wan go kanyo for jomo wito johera magi to hospital ma Kisumo ka yudora iluongo ni Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital mana yudora weekday aso weekend inyalo yudo Avenue ma Nairobi Rongai Saturday to Sunday an Buruburu to ticha Ang'wen be sabor inyalo yuda Avenue Makisumu. Daktari vile moticha di. Ero kama nanya Dr. Don. Ponono ni ng'ato dwa tudore kodi ageno ni winjo kode miyude Dr. Don Sande en laktar molonye tuoche mag nyithindo. Opimonwa lokruok mar nyithindo ratong' wadendo kacha ni neonatal jaundice gin weche mar oteke mokalo. To gimoka dwa ni wiyo wil godo eni ponono ni neno ka nyathi lokore ratong' tiling kode dala gini nyalo ringo madhi obwongo. Gimora mora mamulo obwongo, gimora mora maketho obwongo ok en gima inyalo losi omiyo te matek igeng' joluono gongero ni geng'o ber moloyo thiedho mate chendo ni en Ruth Otieno nyaka kendo odiechieng' machielo kabokelo ni penj laktar kokalo Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu oriti masani.